Kenya paro mondo mi gikwa extension mar AGOA to bende nitiere twak mane bende wachore bathe kocha mar bilateral trade agreements ma pok to tieki to nyiso ni drisa mar higni 3 modongi mano miyo extension ni nyaka watim atima mijing'o mondo wakaw advantage mondo wadhir mwandu mang'eny. Koro achiel kuom gima onego bed ni watimo sani iyudo ka bei mar iloni freight charges mano ka watiyo gi yo mar ndege bei ni malo sana. Mano kigolo mwandu e pacho ka kitere pinje ma ok kitiyo gi ndege. Kitiyo gi ndege. Bei ni malo to gidhi piyo piyo. Lakini ka watiyo gi yo mar meli kata sea transport to wayudo ni bei dhi dok piny kata bedo ni okaw ndalo mang'eny. Lakini kochopo kuchocho tiyudo ka en gima pod inyalo tiyo godo nikech quality mar packaging nitie. Koro achiel kuom gik ma wanyalo timo en ni sirikal nyalo konyowa mondo wabed gi information mar loko means of transport. Aito mar ariyo, mana kaka nawacho ni chike mag sanitary kod phytosanitary regulations gi. Iyudo ni nitiere migawo ma winjore kod Amerika kata sama wawuoye ni. Nikech kaka yore mag pur, ibiro yudo ni nitiere tuoche moko ma onge Amerika to nitiere Kenya. To jo Amerika kudwa ni mondo mi tuoche go dhi e pinygi. Koro achiel kuma sirikal bende onego bed ni timo, onego gitieg jopur kuom chike mag SPS gi. Mondo kadipo ni jopur nyalo loso weche gi kata standards mag product kaka textile to wanyalo bedo gi lomba mar timo ohala kod Amerika. Nikech adier Kenya ka king'iyo to wantiere kod ongango maduong' ma wasegoyo ne pinje mag Afrika. Nikech na wuoyo ni wan gi trade hub mano Ghana to gi Accra Ghana, Nairobi Kenya to gi Gaborone in Botswana. But kuom pinje gite Kenya nigi ondamo mang'eny nikech jopurwa watemo matek mondo mi ging'e chike gi kata standards moko mag other products. Koro mago gik monego bed ni watemo mondo mi watim mijing'o mondo higni 3 gi kik kadh. Aito mar adek onego bed ni wabedo kod tudruok mar bedo gi information mag ohala gi. Nikech sama trade negotiations dhi mbele to agoni obedo extended. To information mawuok kuom tudruok kata duol mar gombaka mag trade agreements gi onego bed ni jowa ng'eyo gi e yo mapiyo kabisa mondo mi 3 years gi kik kadha kamano. Mowinjo bed ni koro itiego gi e yo makare. To bende akiaka kinde mathoth inoga ka jopur puro to gipenjore piny Amerika kono nitiere chiro mapiyo kata nitiere ready market ma mwandu kowuok to mwandu ok nyal diwa Amerika koso bedo ga e yo machalo nade mosemiyo